will not accept that. E kinde manyasi makido kod timbe oganda jo Marakwet okayo machiegni e kaunti ma Elgeyo Marakwet, riwruoge makedo ne ratich oganda osewuok oko mar puonjo jodago kar gwenge ma Simbiri e chung' od bura ma Marakwet East ewi midhiero motenore kod ng'eto ma nyithindo manyiri. Kaluwore gi riwruok mar NEMA machiwo puonj nieri e wach ma tero nyithindo manyiri nyangi, 19.7% mag weche mag ng'ado nyithindo manyiri pod nitiere e kaunti ma Elgeyo Marakwet, omiyo gijiwo jopiny mondo mi owuog oko mar kwedo kendo tieko timno. We want to understand what are some of the things that they already underwent and what are some of the things that they need to be done so that this act may end. And also we have dealt with learners that is the school outreach program, whereby we deal with learners from 0 to 17 years because those are learners that mostly are being affected with this female genital mutilation. Na mwenye anaumia ni yule mwenye anataka kujifungua. Anakuwa na stress. Anakuwa traumatized. Anaona amekuwa mtu mwenye anakuwa isolated. Anaona hata sio kama wamama wengine, anaona yeye ako tofauti na wengine. Tumeanza kusema ya kwamba no to FGM. So komesha FGM sasa. Mambo ya FGM imekatazwa kabisa. Kama yule mtu ambaye anataka sasa kutahiri mtoto yake, mimi nitadeal with him.